Kendo thiro dongruok ma pacho ka. Ka wadhi nyime ni koro nenore ni ngima jopuonjre kod jopuonj owe e lwet nono ka koro piny owacho kod kweth mar Azimio bare weche ewi ng'ama onego kaw ting' mar rito jopuonjre kod sikunde e kinde ng'anyo. Ma kaluwore kod iro malungo wang' manoba e skund primar ma Kiumbwini mantiere Kangemi chieng' ng'anyo manobag tich adek jumani. Ma bende koro weyo ka jopuonjre moko yudo hinyruok to moko odong' gi buok mapek. Kweth mar Azimio seyo piny owacho kuom rem rito jopuonjre ka piny owacho to dwaro mondo Azimio ochung ng'anyo makelo hinyruok kod kethruok mag mwandu e pacho ka. Jopuonjre kod jopuonj mag skund primar ma Kiumbwini pod nikod buok gi lit kaluwore kod iro malungo wang' mano ba e skundno kod koko mar jong'anyo manotimore chieng' tich adek jumani. E sama ne wadonjo e skundni, jopuonjre adek ne ringo godo e od thieth tok lwar ka muchgi ne ng'adore. Kata obedo ni jopuonj ne ok oloso kodwa, maling'ling' wacho ni thoth jopuonjre ka pod nikod buok sa asaya ma giwinjo koko mar nyamburko kata oganda mathoth. Kuom kwan mar jopuonjre mohewo 2,000, jopuonjre ma kwan gi dirom 500 pok oduogo e skul chakre chieng' tich adek. Jopuonjre ang'wen sani pod dhi nyime gi yudo thieth e osiptal kamoting'o achiel manoter kuro chieng' tich adek kod adek manoter kawuono. Jopuonj ariyo bende ni kod lit mar kor kaluwore gi iro makech malungo wang' mane giywayo. Riwruok mochung' ne chenro mag nyithindo e piny mangima UNICEF onyiso luoro ewi arita nyithindo e pacho ka kowacho ni ng'anyo ok onego chung chenro mar dongruok mag nyithindo kaka somo kod tugo. Magi timre kinde ma piny owacho kod kweth mar Azimio to medo bare weche ka girito ng'ama biro mbalo wang'e mokwongo ewi ng'anyo madhi nyime e pacho ka. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu osingo rido chenro mag arita ne skunde kokwayo Azimio mondo ochung ng'anyo. The tear gas canister that was dropped did not actually drop in the school compound. It dropped outside the school compound. But some mischievous guy took it up and threw the canister in the school compound. So we are really sorry for what happened, and we are making an appeal to our brothers and sisters who are organizing this to desist from this kind of behavior, because really, whatever issues we have, we can be able to resolve the issues in a much more amicable manner than resorting into maandamano. Motelo ne limbe mar Machogu, jotend Azimio kotelnegi kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna nochopo e skundni. Jotelogo okwedo timno ka gidwaro mondo obila manobayo irono okawne okang' mager mar chik. Sisi we condemn it na tunasema wanatakana wajue hata watoto wao wako hapa, hata kama si mtoto wake, mwingine mtoto mwenye anajua ako hapa. We don't want to scare our children. Hatutaki kuharibia watu maisha yao, na sisi kwa niaba ya timu ya Azimio nzima na Wakenya wenye wako na nia nzuri kwa Wakenya wenzao, tunasema tuna condemn na tunataka kusema watoto wetu wale mliathirika, sisi tunaombea afueni haraka na msiogope, mkuje mrudi shuleni, sawa sawa. Ka koro Azimio oluongo ng'anyo mar ndalo adek chakre juma manyien, koro nyiso ni ngima jopuonjre owe lwet nono ne masira moro amora manyalo biro muoch e kinde ng'anyogo. Gavana ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o otayo romo.